ng'eyo en ni kura ema dhi determine. Nikech king'iyo kata nyinge ma oseket kacha, nitiere wan gi migosi Moses Wetangula, mano Senate, but king'iyo kuro kaka National Assembly, wantiere gi jogo ma bende osechako lombo kata ladho parties gi. To gima duong' en ni Kenya Kwanza nigi ji adi. To aeto bang'e en ni Azimio bende nigi ji adi. Kech ji ka ntiere nyinge ma bende osebedo proposed, machalo kaka migosi Stephen Kalonzo Musyoka gini, ma bende nene osemi promise ni ka Azimio bede serikal, to en dhi miye thuolo kaka mar chief minister gini kande. Omiyo ji kata nyinge machalo kaka Stephen Kalonzo Musyoka gini ka ang' odonje weche mag National Assembly, to ang' ng'iyo ni to bende wan gi numbers manyalo romo kata kweno mar wakang' wagoyo, to bende nyalo romo mar mondo wayud thuolo mar bedo position machalo kamano. Number 2 bende king'iyo mood mar the country, nitiere wan gi names kaka mag former speaker milongo ni Kenneth Marende, bende ma oseketo nyinge oko kanyo kendo wacho ni abenda dwaro gini. To king'iyo ndalo manene Marende, Mheshimiwa Marende ne en speaker, Kenya ne wang' kendo jo Kenya ne igi owang', kendo Kenya globally ne iwacho kaka ne piny ma kata ng'ato ok nyal dwaro bire, ne wan gi a lot of travel advisories mane oseketie. Koro king'iyo kaka no manage to navigate terrains mag siasa kendo kokweyo nyaka jo moseyier kendo moseyiedhi members of National Assembly kande, tinyalo ng'iyo ni to leadership characteristics mage chalo nadi. Nikech clerk, office of the clerk to is very simple, ni niketo ratiro kendo i receive applications, aeto bang'e tihakikisha ni ng'ano gini through Parliamentary Service Commission mose meet the requirements of the law, leadership and integrity, issues around bedo ni onge gi gowi mar serikal, nitie gik mang'eny ma ging'iyo. Aeto bang'e tiyiedhogi titerogi